Oya renya kora mogi joma seduogo koro wadagoyo mana mbaka. Iwacho ni kini koro mbaka ni mwagero kaka oganda, tiwacho ni kuom mbaka ni bende ema yudo dongruok. Wacho ni piny bende kigero, tigero mana gi mbaka. To koro sani ka wantiere kar ka wadani mondo mi wakoni okinyi ma kawuono ne watwak ewi gino machalo nade. Mbaka mago kawuono en mbaka machiegni kodi. Nyakwara moge jwang', tuo ni mar malaria osebedo tuo moro mager ahinya ne jogo ma wacho ni mine mayach kaachiel kod nyithindo mantiere piny mar higni 5. Thoth wathoro yudo gi e gwenge machiegni koda dho wath manam Lolwe kaachiel koda ka dho wath nam Chumbi e gwengego kacha wathoro yudo gi. Machiegni nitiere kido machielo mar suna mane omuoch mabende koro wan gi jolony okinyi makoro ikoro ni ponono ka okelo malaria e gwenge mage. Nowach ni mach nyochopo nyaka e bombe mano kata konorang kacha Noflis Stephensai wacho ni nying biro kata mopogore kaka iwache ema koro gwenyi. Okinyi makawuono bende wadarango ni koro ka malaria makama bende osebiro osenego oganda mathoth ahinya bende e kinde mokalo kantiere kwan ma onego higa ka higa nyaka thuolo mar higa achiel oganda mathoth bende nyalo bedo ne wito ngimagi. Nyaka sani nitiere chanjo makamae ochak chiwe Kenya higa mane. Nyaka sani jadi moseyude ponono ka kwan makamagi nyalo bedo en ang'o monego ing'e. Chanjo mar malaria opogore kod chanjo mar COVID-19, opogore gi macha mar corona, mar polio, koso opogore gi machanade kata mar kolera ponono ka gintiere oko kae. Okinyi makawuono wadarango ni ere kaka ikeyo gi e gwenge mopogore opogore. Penjo bende ma ochako penjo are nyoro ni dibed ni dhire mana ne oganda mawuok Nyanza kata dho wath manam Lolwe mondo miye muti kode. Luoko okinyi makawuono duoko makare dhi yudo mana kuom jolony ka gintiere kar ka. Jomoko wacho kata ni mae profiling, wacho ni jogi ema yude, jok makamagi ok yude. En kamano koso oyo. Arwak ni machiegni nyinga Cleophas Luoch wantiere kar ka e studio ma Kisumo dhi bedo gi wendo e kinde moro amora kochako sani. Mano profesa bende en jalony weche mag thieth ahinya mago bende mag wacho ni mag kute mopogore opogore kata mag yedhe mamoko bende kotimo nonro bende e kaunti ma Kisumu. Mano Profesa Ottoman Adel wadhi bedo kode e kaunti ma Kisumu. Ka e studio ma Nairobi wadhi bedo kae kod Daktari Sam Akech. Daktari Sam Akech en jalony kendo en daktari mar nyithindo kaachiel koda ka ojatim nonro weche gi mag science. Okinyi ma kawuono wan mor mar bedo kode mar jogo ma othiedho thothgi jobedoga gi tuoni mar malaria. En gi lony mare kaachiel koda nonro mosetimo wada winji achiel kachiel. Woluo ma bende wantiego okinyi ma kawuono daktari. Arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya. Ka wadachako twak okinyi ma kawuono ng'ato penjo kata ni wadarango chanjo mar malaria. Chanjo ni tiende ang'o? Mokwongo wan kaka daktache kendo joma tiyo e weche mag research wamor kabisa nikech bang' higni 30 koro wan gi chanjo mar malaria. Nyaka dwaro chanjo mar malaria nochakre higni mang'eny 1984 ka ng'eny ji pok onyuole. Koro kanyocho chopo higa mar 2021 nwai koro wabet kodi adieran koro wan gi chanjo. To chanjo ni osetimne nonro kabisa. Nochakre 1984 koyude kod company miluongo ni GSK kagitiyo kodi ogandni moko matimo research. Kochakre 2001 koro ne nitie migawo miluongo ni Path koriwre gi GSK, company mar GSK ne gichako mondo gi ter chanjo ni mbele mondo yud kaka inyalo miye nyithindo. Koro kanochopo higa mar 2015 2015 ne koro osetim gimiluongo ni trials, osetim research moyud ni wan koro gi chanjo manyalo tiyo kuom nyithindo. To kapod ne okomiye ji mang'eny to World Health Organization mano migawo mang'iyo ngima ji e piny te miluongo ni World Health Organization ne giwacho ni kapok omiye nyithindo to mondo watimane nonro mang'eny miluongo ni evaluation mondo wane ka yadhni chanjo ni inyalo miye sirikal kanyalo miye mayot margin. Nikech ing'en kichanjo ni iyude
ichako miye nyathi koromo dweche 6, dweche 7, dweche 9. Mago dos mokwongo, mar 2, mar 3. As mar 4 miyo nyathi koromo higni 2. Koro ing'en wang'iyo nyithindo mang'eny bang' higa achiel mine gi okwero kelo gi osiptal. Koro nwadwa ng'iyo ni chanjo ma especially moro mimiyo ka nyathi oromo higni 2 ni, wamama bro kelo nyithindgi mondo yud chanjo ni, kose bang' higa achiel gibro beta dala. Asto nwadwa neno kendo ka seche moko timo research, unyalo yudo ni yath kata chanjo moro ineno katiyo, lakini kitere e oganda imiyo population tiyudo kokoti. Koro kochakre 2019 waseng'iyo gigi mwayudo ni chanjo ni kotigo, to kendo koti kode kuom nyithindo matayari tiyo gi bed nets gi gik moko ma owachno riputigo, to gini nyalo miyo nyithindo, chanjo ni nyalo reso nyithindo mang'eny. Waduok kiwango mag nyithindo matho chien kabisa. Ona no maki kanyo ni mar kwan maka magi bende kochako donyo kod Ramogi Jwang' e higa achiel. Ponono ka irango kanyo ni oganda mayudo tuo ni mar malaria giromo nade? Ginyalo ni kata kod gi kaunti ma Kisumu, Siaya, Migori, kata ka intie kaunti mo Mabei gi gwenge ma Kisii, gintiere kinde machalo nade? Okinyi maka wuono ka wantiere kar kae wacho kanyo ni oganda maromo kacha milion 3.5. Ponono ka mage mayudo tuo ni mar malaria higa ka higa, to kuomgi kanyo 10,000 wito ngimagi, moyo 10,000 nikech kacha kwan mantiere kacha kwa rango mbuino mara CDC wacho kanyo ni kwan maromo kanyo 10,700 wito ngimagi higa ka higa. Kwan nyalo bedo malo kata nyalo bedo piny, kata kamano en kwan moro man malo. Odiochieng' manyoro ne ntiere romo buore Nairobi kar kae. En romo bende manokelo kanyakla jolony e sekta mar thieth ahinya jogo makedo kod tuo ni mar malaria. Kendo wawinja ne sigana ni manolos kod jafwambo mar Judith Omondi kotenore kod chwalo chanjo machalo kamae mar malaria, to ote margi ne jogi bende modak e alwora mar Nam Lolwe gin mage. Wawinja ne sigana manolos kod Judith Omondi. Yare higa mar 2019 chanjo mar malaria osebed ka ichiwe sub counties 26 e counties 8 ma oluoro Nam Lolwe. Counties gi magin Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, Busia, Bungoma, Vihiga kod Kakamega osebed ka itiyogo kaka ranyisi e temo ka chanjo gi ni kod konyruok ne nyithindo mani piny mar higni 2 kod mine mayach. Nyaka sani migawo mar thieth oketo e tim paro mar duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO mar yaro chenro mag chiwo chanjo nyaka e sub counties 25 mamoko, makoro kelo kwan mar sub counties nyaka 51. Ma bang' fwenyo ni kwan mar nyithindo mawito ngimagi nikech tuo mar malaria odok piny e alwora mar Nam Lolwe. Bende koro chanjo ni ibiro keti e bug chanjo kaka chanjo mamoko mag tuoche kaka measles, kendo nyithindo mantie alwora mag Nam Lolwe nyaka koro be yud chanjo mar malaria. Chanjo ni biro chiwe ute thieth mag piny owacho maonge chudo moro amora. We are expanding the malaria vaccination into these 25 additional sub-counties because of the benefit that has been seen with the vaccine. The vaccine has reduced the cases of severe malaria and particularly admissions into hospital. Kuom higni 3 mokalo, chanjo mar malaria osebed ka ichiwo e dos 4. Dos ma okuongo ichako mi nyathi ma jadweche 6, ka mar 4 to winjo mi nyathi ma jadweche 24 mano ma inja higni 2. Kata kamano, nonro yango ni nyaka ne chak chiw chanjo gi alwora mar Nam Lolwe, thoth jonyuol tero nyithindo mana i chanjo mokuongo, aito gidok giling'. Ka koro ikwayo jonyuol mondo miyo ne ni gitieko chanjo duto 4 mag malaria. They do very well until the first birthday. Then it becomes more difficult and less frequent. So not just malaria, I have an overall advice that we must reconfigure how we deliver vaccines after the first year of life. Bende jogo ma odaki e counties moko ma ok chiwie chanjo gi, kuma oriwo bombe madongo, okwa mondo miyo beda kicha kod kido manyien mar suna, makoro sani kelo malaria. Kido manyien mar suna ni daki e kubni mag pi, tiend mitok gari, tangi mating'o taka e kind mamoko. Kakoro ikwayo jopiny mondo miyo neni gitiyo kod net mar suna ma okuoye yath. This Stephensi mosquito can breed in
very small containers like the flower pots that are associated with affluency and urbanism. You get me? So maybe the corridor of this even big buildings. The risk of it coming to urban area and transmitting malaria in urban area is very high, and it's what happened in Asia. Magi duto gin okenge makoro migao mar thieth keto mondo mi giduok piny kwan mar ji mawito ngimagi nikech tuo mar malaria ahinya to nyithindo. Judith Omondi, Ramogi TV. Report makamae mokel kod Judith Omondi na otime nyoro bang' romo makare mano bedo kanyo kod mano ba kanyo kod jogo mantie migao no mar thieth kachel kod aka jogo mantiere sector ni mano mara ahinya mar kedo kod tuo ni mar malaria. Tuo mar malaria kairango kacha dok piny onyalo bedo kacha kirange ni jo osebedo gi lony makare ahinya jogo maneno okiny makon mantiere luora mar nam lulu kata jogo mantie kadho nam chumbi en bedo kod lony kaka inyalo duok piny kedo kod malaria kata tuo mar malaria koso achiel kuom chanjo mano chak chiw kacha higa mar 2019 ema osekonyo ahinya e thuolo ni duto. Erokamano. Penjo mipenja ni en penjo maber kabisa. Nikech gima dwaher nyiso ji kata ka wan gi chanjo ni. To chanjo ni en mana achiel kuom gik mwadwa tiyogo kwagore gi malaria. Nitie gik mang'eny mwasebedo kwagore go malaria to gigi ok dwanwa we. Maduong' kabisa madwanwa tigo nyaka wati gi net. Nyathi dwaro ni nyaka nindie net. Mama ma yach nyaka tigi net to kata net mothiedhi to net gini nono masama itero nyathi midhi miye chanjo cha timiyo ke ji net wa mama bende modhi sama gin gi pek timiyo gi ga net tang'eyo nitie net moko mabe bang' higni kaka dek ipogo gaji koro net no nyaka itigo koro mano dwaro kabisa nikech nyathi kata ko osemiye chanjo to mano ok nyis ni koro konyal yudo malaria. Pod onyalo yudo malaria. Lakini ko yudo malaria to ok onyal yudo malaria marach ahinya, moro makali ahinya cha mamiyo nyaka oter e osiptal, lakini nyaka pod odhi gi net, oti gi net. To nitie kuonde moko bende mantie gimiluongo ni indoor residual spraying, kaka pinje mag Homa Bay gi Migori ma oripo be nyocha sirikal timoga. Mano kuoyo yath kuonde ma ji odakie. Kuonde ma ji odakie yot. Koro mano wabendo wachon ka jogo bire odi to nyaka yawn ge yawa gi kuo yadhno nikech yadhno bende pod konyo. Wacho ni mano ka ng'adi mana mondo kang'idhi nyime wayud ler ewi chenro mag kuo yath. Wacho ni mondo mi iyud chanjo mar malaria ni nitie gik mamoko bende ma pono ni nyalo bedo kacha ka itimo machielo kuom giero ni wacho kanyo mag tiyo gi neta ma ochiedhi kendo malaria moket kacha yo makare ma opuodhi kod migao ni mar thieth kama chielo bende wacho mar kuo yath oganda wanyalo bedo ni bedo gi luoro ni jok mage machopo kar ka e kinde mokalo ponono ka oganda oseneno ka jok moko donje ot gigo mana survey ni gik mage mana ot ka to kar ok gin kata jokuo yath ma opuodhi. Ere kaka ing'eyo ni jogi owuok e migao mar thieth to biro adiera mar kuo yath nikech biro to gi jomecho? Yes, gima ng'eyo ni sami kuo yath sami itime to migao mar chieth mano Ministry of Health gitiyoga kod jomiluongo ni community health workers manie gweng' nyamrerwa manie gweng' jogo nyaka ng'in gibiro to gisin kinjo gibiro kuo yath to kata chief kata assistant chief nyisiga ni sechegi ma en kinde ma ibiro kuo yath to sama gibiro nitie kaka girwakre ok gin joma bira ni ng'ato korwakre malong'o kech nitie kaka girwakre ga ma special kata mask moko ma girwako ka gichopo ka gidwa kuo yath to gigo be giting'o koro sama gibiro kinyal wacho ni gichal ka jokuoe koro nitie ga gik mang'eny minyiso ji sama gibiro to mano yath kaka ikuoe ang'eni kuoega sani yo Homa Bay kod Migori pok gichako kuoe pinje mag Kisumu gi Siaya kata mana yo Busia nyocha gi piny ma milambo ma south ma nyocha gi kuoe. En ang'o porono mamiyo paro makamano biro
mondo mi ochak gi piny kocha ponono kaluwore gi nonro ponono ma utimo kata ma urange nyithindo mabiro kacha ka tuo nyabiro ni nyithindo mawuok milambo mar Nyanza ni kama tek mar gamo tuo ni mar malaria kwa sango miyo nochako kono koidho malo. Ne gichako kono ka gidho malo nikech kone mane malaria ng'enyie kabisa. Kapok ne gichako sana piny mar Homa Bay ne ng'eny gi malaria kabisa. As kata gi Migori. Koro momiyo ne nyaka gichak kanyo. Tung'en sama gikuo yathno, kuo yath tiyo gi pesa mang'eny. Nyaka indik joma kuo yathno be nyaka nyiew gi gik mang'eny. Koro momiyo ne nyaka gichak kuma tuo malaria ng'enyie. Ka gisetieko go kono, kore ka gidhi kuonde ma ne pod tuo no ng'eny ahinya. Koro kaka gibro endelea aonge gi mipango no maber kech mano mar jo sirikali manyalo wacho. Lakini kaka ng'eyo ni kaka ne gichako go Homa Bay nitie chenro mar endelea kuonde moko. Lakini gima daher wacho ahinya ni net to ng'ata nago. Koro nyaka gitigi net. Tasto gimoro. Nyathi ka tuo dwaro ni tere osiptal ka dende ochwakre pod dwaro ni tere osiptal mondo timne test mar malaria. Kato yudo chanjo pod nyaki tere osiptal mondo timne test nikech kato yudo chanjo pod onyalo yudo malaria. To ko timne test tinyalo neko otigi yadh malaria kata ka oonge gi malaria nikech chwakruok homa te ok gin malaria. Seche moko ng'at dende nyalo chwakre ten gi tuo moro. Koro momiyo dwar nyaka pod itere osiptal. Chanjo mar malaria ni pogruok ne gi chanjo mamoko gin mage. Wacho ni moko bende ka uchuoi tiyudo kacha pogruok kata kaka dendi tiyo kaka gik moko nyalo bedo ka itimo mana kata ka jino luoro kao chanjo mar corona kikao to imedo bari mopogore. Pogruok mare gi chanjo mamoko gin mage pono. Gima daher wacho kech nende kaka wacho mbele chanjo ni ji oseyude kuom higni 3 maendelea. Since 2019 chanjo ni osegabedo kimiye nyithindo counties 8 moluore gi nam. To nyaka chak chiwe nyithindo 1.2 million moseyude e Kenya ka Ghana kod Malawi. Ya pinje 3 go. To kaka gichiwe ni, kaka giyude ni, wasega timo kwang'iyo kantie kata side effects moko kuom jomo yude. To kwaneno side effects. Koro chanjo ni en chanjo maber. Onge gi side effect moro ma unyalo bedo worried. Onge ng'ata madwa wach ni kin kama to kikidhie chanjo. In ka nyathini oseromo higni dweche moromo yud chanjo in dhi otere joma nitie e osiptal bro neno kaka gimiye chanjo to chanjo ni okwaseneno ka en gi side effect moro ma ng'ato nyalo luoro. Mano menyalo bedo chal mar wach ka gintiere karkacha. Sani nitiere kido machielo ma bende jolony mantiere studio kata mano otwako odiochieng' manyoro bende ne omedo chiwo. Ponono kan tiere kido manyien mar malaria ma bende ponono isewinjo umbe ka yuno donjo nyake bombe ero ka koro poko donjo kata bure Nairobi kata ponono ka osechopo. Gin gik mage ma inyalo rangi bende chanjo ma kama nyalo yudo dok chien onya dok chien kaluwore gi okenge ma usegoyo koso bodhi mana nyime kata ka kido manyien pono mar malaria kata mar suna manyien ma koro kelo malaria machielo dhi bedo mopogore koso malaria to pod en mana macha. Mane wacho maber gima malaria to pod na malaria. Gima nyocha manyien ma owachno biro en suna manyien. Suna miluongo na Anopheles stephensi. Akian koro jo wadu luonge nango. Akian bolu en Anopheles Stephens. Suna manyocha wan go ne gin ariyo miluongo na Anopheles gambi ga Anopheles arabiensis. Koro suna manyien ni ng'enyne en pinje mag iluongo ni Asia. Pinje mokalo nam chumbi kucha. To nyocha ne oyude Djibouti koro sani neno ka suna ni chope Afrika ka. To Kenya ka nyocha oyude pinje ma yo Mandera kucha. Nikech koro chal mobiro. To guomyo suna ni oluor ahinya
ni suna ni en onyalo dak mayot e taonde kuonde ma ji odakie nikech en ok odwar pi mang'eny katimna gi pi matin kata mna mikete flower pot onyalo dakie nikech suna ma kawaida manyocha wan go ni iyudoga ni ok onyal dak mayot e town kuonde ma nitie ute mang'eny nikech odwa pi mang'eny omiyo kata kidhi kata Kisumu tiba yudo ni e town malaria tin to kiwuok awoka matin ni to malaria ng'eny nikech kuondego suna ma kawaida ni ok nyal dak mayot kuonde ma ji ogede koro suna manyien ni Anopheles stephensii en onyalo dak mayot taonde koro ng'iso ni kata e town malaria nyalo medre to gik mitiyogo mondo kik yud malaria pod en mana the same dwa ni ti gi net mari no dwa ni tigo nyathi ka tuo dwaro ni iter mondo timne test mal malaria chanjo ni mabende okelni chanjo ni pod biro tiyo dwaro ni nyathini mondo iterie chanjo koromo higni ne koro the same things gik mwatiyogo gi ema dwan waendelea tiyogo sirikal endelea monitor mondo kik ginene sunani kik spread ahinya mano ikidego ma oganda medo gore gi lweny mager ni mano mara tieko malaria iwacho ni vaccine ni koro kata chanjo ni mara malaria ma ok en thuolo mokwongo mitiyo kode e piny Kenya kata ka iwacho ni nigi dekero mosekalo ka irango nyaka sani okenge go mosego kata moseketi bende giseyudo rueko moro makare ne oganda bende jo Kenya oserwako tiyo kod chanjo makama koso ntiere ng'ukni moro amora mantiere pono kido nyithindo mantiere kod malaria bende en penjo moro munyalo penjo kata muthoro penjo jonyuolgi ka chanjo makama osechiw to duoko thoro bedamo gima waneno ni chanjo mar dos mokwongo mar ariyo gi mar adek ng'eny ji biro jonyuol kelo nyithindgi mano to iwinjo ni dos mokwongo en dweche 6 mar ariyo dweche 7 mar adek dweche 9 to jonyuol mang'eny wigi wil kelogi e dos ma mibiro 24 months mano mar higni 2 to ma ok wane wach malaria kende kata mana nitie dos mar measles moripo okelga nyithindo ka giromo higa 1 gi nus 18 months to waneno ka ng'eny jonyuol wigi wil okel nyithindgi koro waneno ka bire dos mogik mar 4 ni ng'eny wamama mine wigi wil kelo nyithindgi otherwise jonyuol oyie gi chanjo ni gihero kelo nyithindgi kendo wamor go wachno kabisa lakini shida mwaneno en ni wigi wil kelo gi dos mogik to dos mogik no dwan gi kel gi nikech kimiye ka nyathi koro nigi protection maber makoro miyo ipunguza chances mage mar yudo malaria nitiere duonde kachal kod riwruoge mopogore opogore wang'e maber e piny Kenya ka wantiere gi End Malaria Council nitiere machielo bende Youth Army on Malaria kama gintiere karkacha kirango gigo magitimo tiyo kod rowere e rango ni gichwalo ote makare mag ritruok e kinde ma oganda gibedo exposed kata gintiere thuolo manyime mar yudo tuo ni mar malaria lony manyasani kachal koda katiyo kod ojende bende paro ni gimoro manyalo konyo chwalo ote machalo kamagi nyaka ne jonyuol wacho ni wich wil bende osebedo karkacha to mwa bende wacho ni pari kata ging'eyo wacho ni nyaoro ote machuok kinde mar jodo chanjo mar corona ne wacho kanyo ni iseyudo mari mar 2 duog bang wige maromo kama bang dalo maromo kama paro makamagi bende ntiega michiwo ne jonyuol makamagi koso en gimoro mapok ochak keti ni mar giwe namba gi kata mag simu itimo ga kodgi nade to lony manyasani nyalo konyo nade mondo mi jonyuol makamagi wigi kik wil to ka wigi wil dos 2 magi kawo kata dos 3 gi bende nyalo konyogi e gamo tuo ni mar malaria kata yude ero kamano ahinya gima daher wacho ni mondo ji ogore gi tuo malaria dwaro ni ji oriwre te koro campaign kaka miwacho mar End Malaria mar jo Youth Army mago dware nikech ing'eni nitie jonyuol masani pod gin joma tindo seche moko pod gin joma eka rawere meka
nigi nyathigi mokwongo kata mar ariyo. Koro dware ni ka wan gi ji kaka jo youth army gi, jogi nyalo loso gi jogi e duol moro ma seche moko wan joma ok youth seche moko ok nyal loso kodgi. Koro dware to kendo gitiyo kod waneno ka gitiyo tich maber. To kawaida e klinik gi nitie ka kochanga nyathi ma oyudo chanjo mare, nitie kodhi tindike ge buk kumiyude chanjo mari, tindiko kibire chanjo mar ariyo tindiko, mar adek tindiko, mar ang'wen tindiko. To mano chanjo te kata mag polio kata mag DPT moko ma ji yudo ga kawaida ga. To kanyo nyathi moko dhi e chanjo, king'iyo bugno serikal nitie kaka ginyalo ng'eyo ni jogi nyathini nokobiro. Asto nitie kaka idwaro giga. Nitie kaka idwaro ga to nyathini okobiro biro nadi. Wantie gimiluongo ni defaulter tracing. Lakini seche moko kaluwore gi tije mang'eny, seche moko jomoko yudo ni nyocha odak ka to kendo bang' maybe odhi e town kata odhi e gine, odhi e nyocha lesen odak Migori to dhi yo Kisumu kata Nyakach, koro kata kudware okunyal yude. To lakini serikal nigi mipango mar dwaro jomoko bire vaccine. Lakini gima daher wacho nwa med puonjre kaka wan gi TV, kaka wan gi radio, nkako ng'isi dwaro ni biye e chanjo. To sani ang'eyo ni ng'eny joma migawo mwa serikal tiyo ga nyen community health worker mwaluongo ni nyamrerwa. Mage mar iwacho imiyo ga nyinge kone ni nyathini nyoko bire chanjo, tipenje to nyathi ng'ane ma koni ni dak no bire chanjo. Lakini wang'en kata nyamrerwa seche moko tije ne ng'eny. Koro dwaro ni wapuonjre waduto. Puonjruok makama bende watemo time pile ka pile ka wantiere kar kae Ramogi TV. Chenro bende mag penj laktar bende nitiere odhiambo ka ipuonjo weche mamoko. Kiny makon warango okenge makono sirkal nyalo keto gin bende gigo minyalo timo, kang minyalo kawo kendi kaka japiny mondo mirang ni adieri e chenro gi duto bende yudo gi e yo moro makare. Wacho ni e thuolo gi duto wantiere kae. Penjo bende imedo mana oro SMS line wayawe na 3:600 kasani bende wasomo gi kachiel koda ka ote mantiere Facebook mara Ramogi TV. Okinyi makawuono akoni ni wantiere kod welo ariyo. Wendo machielo mantie kaunti ma Kisumu, koro mokanyo saa 4 wature kode achiel kachiel ka nitie kaunti ma Kisumu. Kata kamano twak pod dhi nyime kar ka. Waloso mana wi nyithindo, joma mine mayach, gindo irito gi yo machalo nade. Nitie chanjo ni mimiyo jogo madongo koso chanjo ne mana jogi matindo kende mantiere kode? Erokamano ahinya. Chanjo masani ni en mna chanjo mar nyithindo. Masani wasetimo nonro mwayudo ni chanjo ni mar nyithindo. Koro chanjo ni pod ok en mar wamama. Wamama sani gik mwatiyogo gina gik ariyo. Maduong' en net ma wacho cha. Mama nyaka ti gi net. Asto gimoro mar ariyo, wamama ma odak machiegni gi wath mar Lake Victoria, Nam Lolwe, ka gidhi e klinik imiyo giga yath moro miluongo ni intermittent preventive treatment in pregnancy. Mano yath ma imiye gi dwe ka dwe kodhi. Bang' kosechopo dweche 3 timiye yath dwe ka dwe to muonyo. To yadhni kama mama otiyogo to yadhno miyo opunguza yadhni kingo malaria, miyo gi reduce chances mag malaria. Koro omiyo dawach ni dhi e klinik ber, nikech kochakre koromo dweche 3 sasa modhi e klinik timiye yadh malaria. To net bende jomatiye e klinik hakikisha nen gi net. Asto kendo nitie pimo ko ming'iyo giga, ipimo ken gi remo moromo, konge gi remo moromo, timiye kata yath mar medo remo. Nitie gik bilago mang'eny. Lakini chanjo ni to pod ok en mar wamama. Nyithindo wamama en sama osenyuolo nyathine, koro ter nyathine chanjo mondo ka gipunguza risk mar nyathine mondo otho. E counties manwalose mago moting'o counties kata counties aboro,
mago mantiere alwora mar nam kata mantiere nam lule kaachiel mago bende mantiere ka dhowadh nam chumbi. Ponono ka nitiere kaka ikeyo chanjo machalo kama. Keyo chanjo ma kamagi bende oseyudo ng'ikruok moro amora. Iwacho kanyo ni tudruok mag kaunti kaachiel koda sirkal mamalo chanjo ma kama entiere moromo ma oganda duto nyalo yude e yo makare sama gidware, koso en moro ma oganda nyalo dhi kacha tochone oyo orumo kata onge osuptal ma kama. Erokamano. Chanjo kaka iyudo chanjo te miyude Kenya ka mimiyogi e clinic, ng'ama kelo chanjo ne Kenya ka en sirikal maduong' kotudre gi migawo moko maoko kaka UNICEF ema keloga chanjo ge Kenya ka. Ok gin sirikal mag county ema nyiewo chanjo. Gin sirikal mag county gindiko jotich mami chanjo no, lakini chanjo gikelo gi sirikal mamalo. Koro sani chanjo nitie moromo nyithindo duto modakie counties aborogo, kochakre Homa Bay, kochakre Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma. Counties aborogo te nitie chanjo moromo nyithindo ma idwano migi. Lakini king'iyo e piny ngima chanjo gi pod ok oromo. Emomiyo ichako mana gi kuonde mantie malaria mang'eny. Ing'eyo ni malaria nitie counties mantie dho nam mag Lake Victoria kendo yo nam chumbi, lakini wachako mana gi koni nam Lolwe nikech koni ema malaria pod ng'eny ahinya, nikech chanjo pod ok oromo mondo otere kamoro amora e Kenya ka kata otere pinje te. Nikech sani nitie mana company achiel malose podi e piny ka, koro ok ginyal miyo ji te kaka dware, lakini ka idakie counties aboro to nitie chanjo moromo. Inter nyathini obro yudo chanjo. Ka ponono kambi mawuok e pinje ma oko go ponono loro kata obano piende gi giwuok, Kenya wadhi dong kama chalo nade? Wacho ni en pinyo ma Kenya, nitie Malawi, nitie Ghana, Iran, mago mantiere e pinje mamoko. Kata riwruogno mano mar Alma ma kelo jotend pinje mag Afrika gi duto kanyakla achiel mag rango ni okenge mag minyalo keti. Ma bende piny Kenya osedo thuolo mar bedo kod jakom mar Alma mano mochung'ne riwruok mag jotend pinje mopogore opogore mondo ked gi tuoni mar malaria mano Uhuru Kenyatta e kinde mane nitiere kata jatend piny Kenya. E thuolo ni kata ka telo siwuok ka odhi e piny machielo, piny Kenya pono nitiere gi leko ma chieng' moro ni obiro loso chanjo mare. Wang'e dakteche mopogore opogore ma oseketo wigi kanyachiel kaka un bende jolony ka utimo nonro. Bende nitie geno kata ka giwuok Kenya pod nyalo chieng' moro boyudo chanjo margi ma giloso gi wegi to tiyo Kenya. Mani penjo maber Kenya ahinya, to kendo mano miya thuolo mar wacho ni chanjo ni kati wacho ni loso gi company moro to ma chanjo marwa, nikech chanjo ni nyaka ne chak timne nonro 1984 nyaka 2015 jo migawo mag timo nonro e Kenya kaka KEMRI, jo CDC, jo KEMRI Welcome Trust gi migawo mar chieth osegabedo ka timo nonro e chanjo ni. Koro chanjo ni kata mana nonro manomiyo oyud ni en chanjo manyalo ti otimie e Kenya ka to time e pinje moko Afrika ka to kendo gima da wach kendo ni kata sani owacho ni chakre higa mar 2019 ni chiwe e pinje adek, mano Kenya, Ghana gi Malawi. Lakini sani nitie idhi miye e pinje mang'eny molo mago. Kaka sani ang'eyo ni nitie pinje mo dhi chopo 20 mosetimo iluongo na application mondo giyud chanjo ni. Koro chanjo ni idhi ichiwe e pinje mang'eny e Afrika ka. To gima dawach ni ng'ato ok nyal bira to wacho no loro ni koro ok los vaccine ni, nikech kaka wacho ni nyaka neni chanjo ni wan kaka Kenya ka ni wa participate mondo chanjo ni mondo yud. Koro company no
gin gi plans mag loso chanjo mang'eny. Kaka sani ang'eyo ni giseyudo company moko ma gidhi miyo rieko mar loso chanjo ni. Koro chanjo ni dhi bet mamedre. To wabende wang'eyo ni wabro chopo chieng' moro mwanyalo loso vaccine kendwa kae, lakini kata sani kata ok lose gi kampuni ma Kenya, lakini research to timie Kenya ka. Ma vaccine mwang'eyo ni nyalo tiyo ka. To kendo sama mano timrega to nitie gimiluongo ni commitment ni company no kolose to vaccine no chanjo no nyaka ketie Kenya ka. To kata ka company no ok nyal loso moromo to oketo mipango mar tudre gi companies moko mondo bendo los vaccine. Nonro kata research itimo gi jo Kenya, kambi mopogore malose pek ni kanye. Kembe ok deger Kenya koso en ang'o matimore. Sirkal pok ochiwo lwasi mar gero kembe machalo kama. To mage madwarore manyaka kambi machielo. Nonro to jo Kenya matimo, kambi machielo tema koro loso vaccine machalo kama. En ang'o matimore e thuolo gi duto. Mano kanyal wacho ni nitie gima ni sirkal ok oketo mipango. Nikech mondo los vaccine nitie ga process mang'eny. Ing'en mokwongo kiseyudo ni gini nyalo bedo vaccine, to nonro nitie stage mang'eny. Stage mokwongo itimo research e laboratory. Okay? Seche moko itimo kata mane e kuom le kaka matindo manie laboratory. Asti time nitie research dhiga stage mang'eny. Koro stage gi wa participate to. To mondo ubed gi piny yote maloso vaccine nitie stages mang'eny. Ta nageno ni wabro chopo stage no maloso vaccine no. Kenya kata tayari kaka vaccine chenjo mitiyo go e le mag kaka mimiyo ga dhok kata mana gwen kata mag rombe, mago tayari wang'eni loso Kenya ka. Koro magi jigi matiyo human beings ang'en pok wachako loso ka, lakini ok nyal loso ni sirikal, lakini ang'en sirikal nigi mpango mag luongo companies manyalo timo kamano kata loso kaka vaccine nyalo losi e Kenya ka. Nikech nwaneno kaka kinde COVID seche moko ne yudo vaccine seche moko mwa pinje moko ne tek. Koro nitie mipango go. Lakini daher wacho ni sani jo Kenya kaka mar malaria ni wa participate e stages go te. En nan koro factory to seche moko ni e piny moro, lakini aparo ni wabo chopo kanyo. Nitiere geno ni chieng' moro Nyasaye kuyie to wabiro chopo kanyo waduto kaka oganda jo Kenya. Sani wantiere kar kanyo koro moge jwang' ote umedo mana orogi. Wacho ni sani koro dakika 5 kende to wakao ywewa mokwongo. Waranga ne moko ponono ka nitiere ote mago mawuok kache Facebook achal koda kamago mantiere SMS ka gintiere kar kanyo achiel kachiel ka wanyalo mana rango gi mago ote mowuok e Facebook mano ka wan kanyo. Jakinyar Mori wacho ni mbaka oromo. Mapenjo makoro biro ni daktari ang'eranga ne kacha ni openjo ni how effective is it? Mano mapenjo mantie kanyo. Se pime marom nade and for how long? Man kanyo side effects gin mage. Owacho ni mar corona almost took me to Chiromo. Wacho ni keno dogo wacho ni kata booster okanokaw kendo. An mago ka ayudo duoko gi and I will be the first one on the queue. Mano penjo mar Jakinyar Modi. Inyalo duoke yo machalo nade. Kata kapok wadhi ote mar Charlotte wuor ma wacho kanyo asedonje chenro an bende an Kisumu. Wacho ni ajiwo ne nyithindo ochanje. Ang'o mak kanyo ariyogo mondo winyane duoko madaktari ntiere godo ne Jakinyar Modi. Penjo muketo kar kacha. Ang'eni kata be kan kete kendo mondo mi kage duoko inyarango point mokwongo mar ariyo kanyo ka ng'wadhi nyime. Kamano. Ero kamano. Koro dawach ni kuom chanjo ni side effects asewacho ni kochakre higni 3 mokalo 2019 makoro romo higni 4 vaccine ni osechiw
doses maromo million ohingo million 4 kuom nyithindo 1.2 million. To side effects pok waneno manyalo miyo ng'ato worries. Seche moko vaccine ng'ato nyalo ga yudo, ng'ato yudo chanjo nyalo ga winjo seche moko kata kan dende ochwakre matin, to mano en kawaida vaccine mang'eny, lakini vaccine pok waneno side effect moko ma ji nyalo luoro. Kore momiyo anda wach ni joter nyithindo e vaccine mok gi luoro. Taneno ko penj ni how effective. Yeah. Atemo dwaro wech kaka dawach maber. But kaku neno ni nyaka nwachak chiwo vaccine ni waneno iluongo ni 30% reduction in admissions. 30% reduction. Mago jogo mikete ward kaluwore kod tuo ni mar malaria. Tuo malaria. Koro nyiso ni nyithindo mang'eny kata kagiyudo vaccine ni ginyalo bet ni yani dende koro chwakre matindo kitere to osemiye yath malaria cha to kuo okoro no tuo ahinya manyaka tere e ward. Tingeni 30% reduction in admission en gima ber nikech ingen nyithindo mang'eny koyudo malaria to seche moko nyalo tuo moro ma wacho oriere or seche moko obedo ni remo rume dende makoro dwano omede remo. Wang'en kidhi osiptande mang'eny remo onge. Nyithindo mang'eny tho ka rito remo. Kore momiyo dwaro ni ji oyud chanjo nikech koro reduce chance mar yudo iluongo ni severe malaria. Mwaseneno 30% reduction. Mamano duong' kabisa. Koro en very important. Penjo mar ariyo cha olal. Eno duogo wacho ni mane chenro jiwo mana jonyuol mondo ter nyithindo mondo chanji. Oh, mano be. Yes, nyakore muge jong wantiere karka sa osero mokanyo dakika 50 kod 8 tok sa 3 mar okinyi kendo kanye ma wakaw go ywewa mokwongo chenro mar mbako romo twak pod thoth wantiere karka e penjo mimedoro pod wantiere kod karka iwinjo koro kanyo tuo malaria bende kodonjo nitiere mamoko bende mag remo ango dogo wapenja ne kata bende ni koro ka tuo makama bende onyori ahinya ichomo kanye. Wantiere karka wendo ma Kisumu bende koro bosa ikre to kapok wadhi kata ire we wakaw yweyo ni mar ka waduogo wawinjo pach jo Kisumu bende kotenore kod chanjo maka magirwake kosoyo keteru piny ma en chenro mar mbako romo wakaw yweyo masani. Raundi atindi gotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozima da getinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baka. Itate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njutata kitibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Kiudo gimoro e belni to mano kariano Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Kristo memowa kelonu otenore en dhadho maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kol instrumental, kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Nyakora mugejua chiemo en gino makelo kanyakla kendo nyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamita Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae
Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Kendo makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Nyakora mkijong waseduogo jweyo ni enanga mana matin kama no dhi nyime mondo mi wayud thuolo malach mar gogo kod mbaka. Sani mbaka tero e kaunti ma Kisumu. Watu rekod Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumu mondo mi okona ni pach jopiny. Otwaga ne gi jopiny e kaunti ma Kisumu. Ayude pach gi mathoth ahinya e kaunti ma Kisumu kanyo mondo mi okonwa ni nyaka sani pach gi gin mage kotenore kod chanjo ni mara malaria. Girwake koso oyo, kosen paro manyien. Moko kuom gi bende ong'eyo ni ponono chanjo makama nitiere. Millicent Adhiambo oyawre kendo machiegni mar Ramogi TV okinyi makone cheno mar mbako romo watwak mane wi chanjo mar malaria. Miwa ne pachi inti nene yo machalo nade jodak e kaunti ma Kisumu wachang'o kotenore kod chanjo ni mar malaria. Be ging'e Millicent? Pero kamana Cleophas achiel kwa wuok Kisumu akekio ma kacho kama bende an gi jopiny kae ni kotenore kod twak ma wan godo e studio kinyi makawuono mar wach chanjo mar malaria. An kod jopiny kae ma bende adwani gimiwa pach ni to gin to pachgi chalo nade kotenore kod wach makamano, to ginene nade to kotenore kod weche ma bende ji wachoga maseche moko ji ok niga dieri e wi wach chanjo ni. Mano bende giwachi ang'owa machiegni ahinya bochako kodi king'iyo kamera kachi chako na gi nyingi tinyisa ni to in pachi chalo nade. Sani oket chenro mar biro timo chenjo mar malaria e alwora mar Nam Lolwe mondo mi oganda obed kod teko mar kedo kod tuono kaka owinjore ponono biro muoch pacho kaendi kaka seche moko lieko ni thuolo mabiro nyime kaendi tuo mar malaria nyalo biro muoch pacho kae. Koro mane okang' mokaw to in kaka achiel kuom jogo matiyo e sekta mag chiwo weche thieth inyalo wacho ang'o wi wachno? Mokwongo an Olivia Akoth Adero, an principal mar Commonwealth College of Medical and Related Studies. Kanyalo wuoye wach malaria, wayudo ni chanjo nokel 2019 kendo setiyo maber masani e piny owacho e migawo mar health osemedo sub counties kuma idhi mede chanjo. To adwa ni mondo ang'is oganda wani chanjo mar malaria en gima ber nikech omiyo ogeng'onwa malaria motegno. Nikech malaria motegno osekelo tho ahinya ne nyithindo man gin under 5 to gi mine mayach. Koro chanjo mar malaria ni en gima ber ka jowa omedo yiego kendo omedo tero nyithindgi e klinik bang' nyuol. Wayudo ni imiye nyithindo man gi dweche 6 nyaka 24 months. Koro kitero nyathini bang' nyuole e klinik to ibiro miye chanjo mar malaria koriwore gi chanjo mamoko nyaka nyathi obed gi higni 2. Koro chanjo ni en gima ber kabisa. Wayudo ni chon
incidence kata bedo ni malaria ne timore e kind nyithindo man gi under 5 years ne en 27%. Sani endi osedhi piny ma obedo 18%. Kata kamano, idwaro ni jowa omed tiyo gi methods moko manyalo geng'o tuo mar malaria koriwore gi vaccine ni. Nikech ang'o? Nikech vaccine ni wacho ni ok en 100% protective. Koro nyaka wamed tiyo gi net, nyaka wamed treat malaria. To ahinya gima nyaka wang'e ni ka nyathini obedo vaccinated, to kata ka malaria ogoye, to ok bi bedo gi strength kata gi nyaw moingo kaka manyalo ingo janyuol ma walus nyathi. Kech nyithindo mang'eny osetho nikech tuo mar malaria. Koro vaccine ni one, onyalo geng'ono malaria. Number 2, nyaka wati kode gi other preventive methods kaka mosquito net, kaka clearing environment, kata kaka spraying. Agoyo ni erokamano kendo angeno ni kaka omed sub counties ma vaccine dhi bede, jowa owuog oko kendo oyiego mondo mi ngima mar nyithi jo Kenya odhi mbele. Koro kaka isewacho ni sub counties idhi ke vaccine kata chanjo ni endi, ere kaka idhi time, like strategy mane ma idhi poge godo? Vaccine ni iketo under KEPI program, kitero nyathi hospital seche ma oyudo vaccination against polio, hepatitis, whooping cough, BCG. Sano eme itime vaccine. Vaccination mar malaria itimo from 6 months. To orumo, the last vaccine ichiwo at 24 months. Sani wayudo ni more than 1 million children oseyudo vaccine ni, kendo gimagi osebedo maber. Erokamano ahinya. Bachiegni kaka janyuol, in wacho ng'eyo wach chanjo mar malaria mokel e alwora mar Nam Lolwe ni chagi nyingi? Mokwongo an iluonga ni Charles Odhiambo Sembo. An jadak ma Kisumu County ka, Nyalenda. Sirikal otimo maber ahinya kuom kelo chanjo mar malaria no. Kata poni ok gimiyowa public participation moromo mondo jong'e ni chanjo ne odhi konyo nang'o to nadi. Lakini an arwako chanjo mar malaria nikech malaria en tuo mosenegowa kabisa e Kenya ka, moloyo to around Lake region. Nikech malaria ni percentage mag jok mang'eny matho around Lake region a kuom tuo mar malaria, moloyo to nyithindo gi mine mayach. Koro an aduoko erokamano ni sirikal kuom kelo chanjo ni e sub counties duto ma alwora man Nam Lolwe. Erokamano ahinya. Machiegni? Pole madam. Kuom nyinga iluonga ni Gordon Okech, ajadak ma Nyalenda kae. Mokwongo aduoko ne sirikal erokamano kuom kelonwa chanjo. Kech kae suna nyocha biro mang'eny, tuoche odonjo ne nyithindo mang'eny. Koro miyo ka giparo kamano to gitimo maber. Koro gima wagombo ni gibed gi participation. Ka en participation, koro miyo ng'ato kowuok to ng'e ni chanjo mane modhiye. Mok ni en ni upoyo adichiel ni sirikal biro chenjo, to ok wang'eyo ni yadh ni odwa chanjo na osechanji ji kar ka to waneno ka rem nitie kamoro. Koro miya wagombo ni gibed gi public participation mondo kwang'e gima gitime yo makare. Dho warwako gima gidwa timo no. To be iparo ni nitiere ga gik moko ma be ji oko nigo ga dieri otenore kod wach chanjo ni, ma bende kizungu dendo ni myths and misconception kotenore kod wach chanjo mikelo ga nyato koro makori kelo ne malaria? Mano gima nitiere ma biro mang'eny, waseno chanjo mang'eny mobiro ka, to toke yudo kokelo tuo moro ne ng'ama chielo, kata ne nyathi, kata ne mama mayach. Koro mano emomiyo awadwaro public participation. Kobedo to koro miyo ng'ato bedo thuolo ma en nodhi timo gini kong'e kuma odhiye. Ma ka nitie makosa to ng'e kama odhiye. Kendo aduoko erokamano ne radio Ramogi TV mondo ne odwar pa jopiny. Ma kata ka koro jopiny timo gimoro to wawacho ni ajowa noselandonwa. Koro gin ba duoko ne erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni, in inyalo wacho ng'e wach chanjo mikelo alwora mar Nam Lolwe kaendi? Amor ahinya. Mokwongo iluonga ni Otada Nyang'wuod Ndhiwa, adak alwora mar Nyalenda. Wach chanjo, wamor ahinya gi jo-Ramogi kuom kelonwa wach chanjo. Wakwayo mana jowa mondo owuog odhi e chanjo mondo ng'e nini mar malaria kaka gin nyithindwa, kaluwore gi ng'ich masani koth manochweni
wang'eyo maler ni malaria nyaka bedi. Chieng' norieny mang'eny, koth ochako chwe, buru mane kodhno biro gono, wang'e ni malaria nyaka bedi. Koro ber mondo jowo odhi e chanjo, ging'e gima gin. Nyithindwa gitere chanjo mondo ging'e gima nyithindgi gin. Ero kamano jo Ramogi TV. Ero kamano ahinya tieko, mana ka tieko mana mapiyo. Pachi chalo nade e wach chanjo mikelo e wi tuo mar malaria? Chanjo no anto pok ateme, kata joma temo. An nyinga iluonga ni Stariko Mondi, an Nyalenda kae. Wach chanjo ni nosekonwa ni bokelwa e door to door, to pok waneno kata joma biro irwa kae. Chanjo ni wambe wasegombe agombo. Be paro ni en gima ber ka okel chanjo kamano e alwora ne oganda? Ber. Kendo wasegombo ni mondo ukele, to kwane jogi. Ero kamano ahinya ka tieko kodi. Pachi e wi wach chanjo mikelo ne oganda alwora mar Nyanza, chanjo mar malaria, inyalo wacho ang'o kaka janyuol? Iluonga ni Jacqueline Achieng'. Chanjo no ber ahinya kendo wadware mapiny. Sani tuoche ng'eny, sana malaria ng'eny kabisa. Omako nyithindo, kidhi e suptendi sani do maka nyithindo pong' malaria. Koro wadwaro chanjo no kabisa mondo okelnwa, mondo nyithindwa oyud konyruok, kata mana joma dongo. Ero kamano ahinya machiegni. Ni pachi nyalo chalo nade e wi chenro mar kelo chanjo e alwora mar Nyanza ne nyithindo? Chanjo mar malaria chagi nyingi? Nyithindo kende. Joma dongo. Ero kamano, an iluonga ni Ong'ele Matin. An a resident ma Kisumu ka. Chanjo kikelo mar malaria warwako. Nekech wasewinjo ni nitiere suna masano biro manyien ma is so dangerous to human. Ahinya mine ma yach, mapek, kata nyithindo. Mak mana no ayuago ni kane beto sirikal timo early participation ginyiso wananchi gima mano chon ipuonjo ji kako onego obedi. Kae koro kako ikelo chanjo to ji ong'eyo gima ikelene. But all in all, warwako chanjo mara mora nikech mano gima ka sirikal osewacho ni en gima biro geng'o lai ma malaria, warwako mondo sirikal otim mano. Be iparo ni nitie ga gik ma bende oganda neno ni ok adieri moterore kod wach chanjo ni, ma bende kizungu deno ni myths and conception? Mano bedo ga nikech nitie seche moko manyalo wachi gimoro machalo kamano ni biro. Tedo ka ang' osebiro to ok okonywa na indirectly. Iyudo kokadhe lwet jomoko. Koro iyudo ka beneficiary gin ma joma oginego endo. Koro mi wakwaye ni kapok mano timore to gimobiro ma sirikal ogolo kama nyaka tine japiny. Aparo mano nyabedo maber. Ero kamano ahinya machiegni ka tieko kodi. Pachi e wi chanjo mar malaria mikelo ne nyithindo kod joma dongo kaka mine mayach kod jogo ma gino nyalo konyo. Ero kamano, an Samuel Omondi Ong'ana, an ja pikipiki makachok. Kuom wach mar chanjo, amor gi wach mar chanjo ahinya nikech nyithindwa tho nikech malaria kaachiel kod mine mapek. Omiyo akwayo ni mondo wachni ochop nyaka mashinani, nyaka ndani, ma ji te ong'e ni chanjo ni timore. Atieko. Mana kamano Cleophas, mano oganda mowuok achiel kachiel Kisumu kaendi, ka thoth gi wuok alwora ma Nyalenda kaendi. Isewinjo pachgi kotenore kod wach chanjo ma bende sirikal ochano mar kelo alwora mar Nam Lolwe, ka bende thoth gi orwako chanjo ma kamano. Wach ma gidwaro maduong' kata ma giywago maduong' en wach lalruok e kind jo sirikal kod wananchi mapiny, mondo mine ging'e ni to chanjo ni kikele, ere gigo mowinjo gitim, gigo kaka owinjo giikre, kod gigo mopogore opogore kotenore kod wach kedo kod tuo mar malaria. Ka kamano, kionge penjo mora mora, tabedo kuom e studio mondo idhi nyime kod twak mwa bago okinyi makawuono. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Erokamano kuom limo jodak e kaunti ma Kisumu to jogo mantiere gwenge ma Kachok kod Nyalenda.
Janyalenda omor. Iwinjo kanyo gidwaro chanjo gi duto. Iridri piny nyaka yo Ring Road kacha, ipenji gi penjo mamoko bende. Wawinje pachgi ni chanjo ni ten mane. Erokamano Millicent Adhiambo. Jodak e kaunti ma Kisumu miwa paro gi yo makare. Kendo koro sani akoro ni wan gi wendo e kaunti ma Kisumu kachiel koda studio ma Nairobi ka. Adana winj pach wendo mane wan go arno chak nyaka sani mondo ang' wawinj pache kaeto ang' adhi e kaunti ma Kisumu. Koro ka nitiere kodi Daktari Sam. Iwinjo kaka giloso oko kacha kaunti ma Kisumu, mano pach japiny. Iwinjo ka nyaka jogo madongo dwaro chanjo ni oganda bende nigi ng'eyo matut e wiye, be giseng'eye, gigombe, giyude kanye, jomage monego yude, iselero mana kuom janeno ma koko donjo sani Ramogi TV. Lerne mana mano kachiel koda paro ma in go bende kaluwore gi mago mawinjo okinyi ma kawuono. Aduoko erokamano Cleophas. Awinjo ka gima amor ni jopiny orwako chanjo ni, kendo aneno ka jopiny mor ni chanjo ni ochopo. Gima daher wacho mondo obed maler ni ji te ni chanjo ni pod en mana mar nyithindo, to nyithinde ma malaria ohingo ga ahinya. Koro chanjo ni kako biro ni wadwaro ni nyithindo koseromo dweche 6 utergi e klinik. Tergi e klinik mitero giga magiyudo ga chanjo moko ka. Kidhi e klinik ko idhi yudo chanjo ni. Asto nitie gimoro ma jopiny owacho ni onge public participation. Lakini gima daher wacho ni chanjo ni osebedo gi public participation kabisa e Kenya ka. Nikech uneno ga pile pile jomodak Siaya, jomodak Kisumu, jomodak Homa Bay, pile uneno mtokni mag jo Kemri, mondik ni jo Kemri, CDC, kadhi Siaya. Chanjo ni notimne nonro ne mana kuonde mwadakie gi Siaya, Kombewa, Homa Bay giri emotimie test mayudo vaccine nitiyo. Koro wan ga kisha ni vaccine ni chanjo ni en chanjo mabro konyo nyithindwa, to chanjo ni onge shida mora. Koro teruru nyithindo moromo dweche 6 nyaka higni 2 mondo giyud chanjo. Aya, iwacho kanyo nitie penjo mathoth madonjo kar kae. Koro moko bende mantiere wabayo ne jalonye weche mag thieth mag oganda kata weche go mag public health. Okinyi ma kawuono wantiere kod wendo e studio ma Kisumu, mano ka wantiere kanyo kod Ngire Otomanadel. Professor oyawre Kisumu chiwo yo machalo nade? Oliet chanjo ntiere, chanjo onge, oganda chiwo ywak makagi kacha, to kata kamano amosi ni oyawre gido machiegni chenro okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas, erokamano Daktari Sam aneni kanyo. Oganda mar jokanyanam amoso uno kweuru. Kisumu aneno kochiew maber, kendo kang'iye kod dirisha ka taneno ka piny ber. Piny ok rach ahinya, piny ler maber. Aya, wambe wang'iye koni waneno ka ji bedhi makare, kendo ji neno gi yo makare, oko koni bende lera. Chanjo mar malaria, in kaka jalonye weche go mag thieth mag oganda. Ageno ni winjo jodak e kaunti ma Kisumu bende kaka oloso. Pachi mobiro ni mana kanyo mokuongo. Bende oganda ni kod ng'eyo matut malach kotenore kod chanjo mar malaria. Bende jowa osepuonja ahinya jowa mantiere alwora ma Nam Lolwe. Erokamano ahinya Cleo. Awinjo kaka jonyalendo wuoyo, kendo aneno ka nitiere gap moro kanyo bende matin, nikech awinjo ka jomoko wacho ni ochanjo jomadongo, jomoko bende wacho ni chanjo ni dak kelnwa dhot, jomoko bende wacho ni gikia kuma chanjo no nitiere. Mano what we call a feedback. Kendo samora mora ma wayudo feedback makamano, to systems mag thieth owinjo kawgi positively, kendo kawgi na mana mondo mi gered kuonde machal ka gima pokolosigo. Koro medo dhi mbele gi timo civic education on this, kata mana miyo oganda wach zaidi, kata mana kaka koro gimwatimo sani ni ok rach, nikech pile public participation it is not an event, it is a process. We can do it and do it again and continue to do it.
mano e kaka itime kata mana kinde ka kinde waja keto winjo ka system mag health lando kadhi around ni sani koro wadhi mbele gi chenjo, nyithindo tere chenjo kamano. Koro wang'eyo ni chanjo mar malaria be osekete system mapile mar chenjo chande miluongo ni expanded program for immunization ma Kenya ka. Omiyo en achiel kuomgi. Koro pacha en ni wamed dhi mbele gi chiwo ng'eyo ne jopiny ni chanjo ni nitiere. Erokamano ahinya. Kama chelo tie penyo moko bende mano osepenj koni ponono moko bende pod medo mana donjo kar kae ka ote makoro sani bende adani mondo mi warangi achiel ntiere kama ma bende koro donjo. Wacho ni bende penja jolony ni nindo e bwo net ne mine mapek bende ntiere yo machielo mano kopogore gi nindo e bwo net ne mine mapek bende ntiere yo machielo ma mine mapek gi nyalo tiyo godo mar geng'o mondo mi kik giyud tuoni mar malaria to ahinya jogo mantiere alwora mar nam Lolwe. Penjo ni biro kuomi Profesa Otto Manadel. Inyalo mana duoko janeno ni kae to imede kanyo bende ntiere yedhe mamoko mag malaria mano kantie kaunti ma Kisumu ira Profesa Otto Manadel. Inyalo mana leronwa bende ni yedhe ma mine mapek imiyoga e ute thieth e alwora mar nam Lolwe. How effective are they? Mane penjo mantiere kata bende gitiyo mano kopogore kata gi mano mawacho ni mar chanjo. Inyalo mana duoko janeno. Erokamano. Cleo, jawinjo no ni kare kuom penja hila no kendo agombo mondo aduoki ni tuo moramora ko oyude kata ko ochopire e seche momondo early diagnosis to intervention moramora kata kiwango moramora gimoro midhi tim kanyo ibiro yudo kadhi maber kuom weche mag thieth. Omiyo agombo mondo anyis jawinjo to gi jowa mamoko mawinjo talk show maka wuono ni ne nitiere yedhe net en achiel kuom yore ma mama mapek nyalo geng'o godo mondo kik mosquito chopire mondo miye malaria. But kidhi osiptal momondo maber okiriti ma tuoni medre dendi ma wawach ni now the parasitic load parasitemia level di malo idhi mapema seche misewinjo signs mabiro momondo ka tiyudo tuono timiyi yath yedhe go tiyo kendo gitiyo maber kabisa to kidhi momondo to kendo tiyo piyo moloyo. Barago mondo awachi ni kiwe net to gi kiwe yath nyaka warita alwora mwadake mondo mi pige magurure aoya egi bende kik bedi nikech kuonde go ema mosquitoes go nyuolie. Koro kage nyuol to gin machiegni kagi seche moko tinwang'o mana ka gisechopo ei ot kanyo. Koro alwora maginego mar kuonde mwadake go bende nyaka riti, net be nyaka watigo, nyithindo be nyaka watere chanjo, diagnosis bende sani ngeni universal health coverage omiyo koro ute mag thieth chiegni kodwa kendo wayudo ka yedhe oket mang'eny kabisa. Mano biro konyowa. Yadhno tiyo katieko, tiyo maber ahinya. Erokamano ahinya. Wantiere kae kod daktari bende wantiere kae kod daktari Sam Akech. Wadhi nyime kod yudo ote mopogore opogore mamedo mana donjonwa kar kae. Wakawa ne ote mantiere Facebook kacha mar Ramogi TV. Otego mago mantiere kacha Facebook mar Ramogi TV. Wantiere kacha kod Kendalton Chieng nigi ote mare kar kanyo kachiel kod ka Abel Ongiro wacho ni chanjo michunogo mana onagi ema nyaka kauni to sirkal bende ok ni kodwa maber. Koro onagi majalony mondo ononane chanjo go mondo kik onagi bed profile. Ero penjo ni bende daktari achako ni daktari Sam Akech kotenore gi ma onagi kik bed profile mane ni mantiere kar kacha ponono inyabedo gi paro mani wi gima daher wacho nonagi ni chanjo ni en chanjo mamarwa. Chanjo ni kata kan otim kinde mitimo nonro nete otimi ogandawa kata ogandni moko nikech wan gi malaria mang'eny. Koro momiyo sirikal owacho ni gine nyaka chak gomna but nam Lolwe en kech kuonde gi ma malaria ng'enye. Ok inyal kawo gini titero Nyeri kata ikawe titere gine ni itere kanye Kirinyaga kech kuonde ga onge malaria. Kore momiyo chanjo ni ichako igole Migori nyaka Bungoma kucha. Jo Bungoma ok gin jo nagi
to nikech kata Bungoma kucha malaria ng'eny. Koro chake gi kuma malaria ng'eny. Gima dawacho nun gini otimne nonro ma migao mar piny miluongo ni World Health Organization neno ni vaccine ni en vaccine ma onge shida marach mo osechunguza gini tikele gi migao moko mag piny kendo kaka UNICEF to chanjo ni ichiwe pinje moko moromo 20 koro okwan profile ter nyathini mondo yud vaccine. Erokamano ahinya Profesa Otto Manadel, miwane pachi kotendore gi mano ni ochal nade in kaka kori siasa donje iye ka koso jopiny maneno siasa gini. Leo yera mona wachi ni mara kaka Daktari Sam bende wacho kanyo. Research mar RTSS ni no chake 2001 to otim research ni up to 2019 mago ke kwano to 18 years 18 years katiji mar ng'iyo ni to be wanyalo yude to mwayudo ni be nyalo tiyo ma World Health Organization in 2019 actually 2016 negi yudo recommendation mowuok kuom advisory committee mochung'ne weche mag malaria mane o adopt wachno 2016 koro kogik 2019 to bedo rolled out to kobedo rolled out to vaccine ni okobedo rolled out e Luoland kende be okobedo rolled out Kenya ka kende obedo rolled out Kenya, Malawi to gi Ghana to jaka wang'e ni Africa bears the highest burden gine magin gi weche yani malaria ng'eny Africa ka ma vaccine ni olos ne nyathi ma mu Africa nikech kae ma weche ng'eny mogik ami statistics king'iyo piny mangima tinwang'o ka close to 405,000 405 nyithindo ma 5 years and below no tho to kagi tho 2018 to out of 405,265 negin nyithindo mawuok Africa ka king'iyo atamalo to mana atamalo 65%. So you can imagine one continent 65% mag nyithindo motho nikech malaria to king'iyo tinwang'o kaka 2022 about 165 million of African children had confirmed cases mag malaria. Koro nyiso ni en malo e piny joratenge to kibiro e piny joratenge tichako ing'iyo pinje moluoro Lake Victoria ma it is a breeding ground tinwang'o ka Kenya ichako ikwanyo kanyo, Tanzania bende ni kanyo and countries mamoko go to kichako ibiro Kenya tinwang'o counties mogo tong' gi Lake Victoria bende tichako iyudo the counties mago nagi bende mogo ka to gi Busia bende Kakamega be nitie mana bathe kanyo Vihiga be koro itime ok time ne onagi kende itime all across Africa all across Kenya and recommended nikech World Health Organization mong'iye diriyo to bende nyaka wang'e ni mae e chanjo mokwongo e piny mangima nyaka ne piny chakre mar malaria mosekalo test of high efficacy and safe very effective. Erokamano ahinya kapok wakawo kata penjo machielo pod an kuom Profesa Otto Manadel. Gino ma ponono nitiere kar ka tudruok e kind sirkal mamalo kod sirkal mar county ponono ni chenro mag thieth bende wang'eni osegole e sirkal mamalo kata pod nitiere chenro mag migawo mar thieth e sirkal mamalo pod nitiere migawo mag thieth e kuonde counties mopogore opogore kor gwenge tudruok mar kalo kata ote machalo kamagi mago maga malaria bedo sechopo yo moro makare miwa mana kuom ranyisi ka nitiere duonde mopogore opogore mago ka wantie kata gi en malaria council tije en ang'o e ng'iyo ni adieri oganda obedo kod ng'eyo mondo mi kik penjo mabiro kabila mowuok kaunti ma Kisumu ni wajo machuo dak wayude imiye mana mine imiye mana nyithindo kik donji kachiel kod amaka mag malaria youth army tijgi gin ang'o e thuolo gi duto ka gintiere ka. Erokamano Cleo
ok ni joma mine be ok ni joma chuo kamano apana. Chanjo ni en mag nyithindo ma chakre ja dweche 6 nyaka dwe 24 tiende ni 2 years. Ka nyathi manie kind higano ok ochuno no bed wuoyi kata nyako, nyithindo go te ichanjo. To chanjo ni ok en ma joma dongo, en olose mar chanjo nyithindo mantiere dweche 6 Kenya ka dweche 6 nyaka dweche 24. Kidhi Malawi to gichako e dwe mar 5, nyathi ma dwe mar 5 nyaka dwe 24. But Kenya gi Malawi, Kenya gi Ghana to wan wachako e dwe mar 6 nyaka dwe 24. To kwang'iyo function mar national government to gi sirikende mag kor gwenge, wayudo malong'o ni yes, health is devolved, but nyaka wang'e ni on matters of policy kata chenro, loso chenro mag chike mamoko mag rito chenro mag thieth to pod amalo. Tiende ni sirikal mamalo gi sirikal mapiny, we are not federal states. Pod one a unitary government. And they could one get devolved functions. But ntiere kaka there is an interdependency between the county governments, 47 of them, to the national government. Pod giwinjore. Kachiwo kata example, guideline mar kakitimo chanjo mar malaria ni. Okondike gi county. Nikech kade no ndike gi county to ne yudo ka county ka county negi yore mar timo. Giwacho ni wan wadwa chako gi dweche 4, kata wan wadwa chako gi dweche 9, kata wan wadwa chako gi higni 5, kata wan wadwa miyo mine madongo. But en gima ondike at a national level, at a continental body level, and owacho ni ichake dwe mar 6 nyaka dwe 24. Omiyo kata king'iyo net bende ichako gi malo. To nitiere Division of National Malaria Program. Mano e department kata division momi teko mar tiyo kod counties mondo weche mag thieth mag malaria odhi kare. Koro kanyo bende nyaka wayiere ni onge ng'at matiyo yore. National government to gi county governments, they work together, they collaborate. Erokamano ahinya. Wadhi kama chalo yuda ne penjo mamoko mantiere kache mbui mago mag Facebook. Wadhi nyime dakika osekalo 33 tok saa 4 mar okinyi makone chenro mar mbako romo warango mana kanyo chenro mopogore opogore to ahinya chanjo mar malaria ichope koma chalo nade. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni kes mar DDT nobedo nade. Mano penjo mageno ni waoro chon e kinde mane Daktari Sam Akech koro penjo range wacho ni donge good news nen ni wasungu oyudo breakthrough wacho ni kendo utieko malaria Afrika. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje angi duok pejo no daktari kangi duogo bang' kao ote mar Godi Godon wacho ni chanjo to ber ne ngima nyathi e gayo malaria an nyal kinyi o mabero kama na inya Godi. Marangi KE wacho na Ramogi TV kana kakrao. And my question wacho kama wacho ni bene malaria wacho ni prophylaxis mano prophylaxis regimen be restarted. Professor wacho nade prophylaxis prophylaxis regimen, can it be restarted? Mano penjo matiere kakanyo mar Marangi KE. Ote machielo ponono ka wadhi yudo nikech moko bende ang' wayudo mana kanyo ka gintiere. Kanya ka sani tiere ote mamoko ma pod medo mana donjonwa kar kae. Ka sani tiere Marangi nigi penjo mar Fred Utieno. Wacho ni vaccine ni nyalo rito kata protect ng'ato mag higni adi, jok ma higgi romo nade. Chielo kuom penjo mantiere kar kanyo. Ang' warang' machielo bende Minzonia wacho ni an anyalo kao vaccine to kase kao wacho ni kise kao chanjo mar malaria to pod malaria maki achak kodi Daktari Sama Kech kata ng'adhir Professor Otto Manadel mondo ayude penjo mamoko bende mantiere kar kanyo to sani mana mwasayudogi mana minjo kanyo minyalo duoko mana mapiyo ang' wapar ni penjo moko bende kapo nono nitiere ma ok winjo.
Yes, erokamano. Tawinjo ka jowinjo nigi penjo maber ma dwaro ni mondo waduok. Mokwongo daher wacho mar ginene. Chanjo ni kata nyathi koyude pod onyalo yudo malaria. Chanjo ni ok protect nyathi 100%. Gima timre en ni ka nyathi oyude, ka nyathi oyudo chanjo to kata ka oyudo malaria to malaria mare ok bi matek ahinya mamiyo nyaka tere ward kata notuo ahinya. Lakini nyathi pod nyalo yudo malaria. Emomiyo koyudo chanjo ni pod nyaka oti gi net. To samo winjo ma dendo chwakre kata en gi homa, dwano dhi mondo timne test koyud ka en gi malaria mondo miye. Koro mago kik wiwa wilgo. Aneno ka penj miluongo ni prophylaxis obedi. Prophylaxis en ni chiwo yath mondo geng' tuo mar malaria. To mano nitie jomoko mamiyo ga yath mondo geng' tuo mar malaria. Kaka wamama, kochopo ka ich mare osechopo wamama mapek, ka ich mare osechopo dweche 3, dwe ka dwe kodhi osiptal timiye ga yath momuonyo mar geng'o malaria. Koro mano nyaka pod gitigo. Kasto nitie nyithindo bende. Sama gidhi e chanjo timiyo gi ga yath mar geng'o malaria. Miluongo ni intermittent preventive therapy, IPTP. Itime nyithindo ma koromo higa 1 to sani nyocha migao wacho ni dwano chak miye nyithindo mosekalo kata higa 1. Koro magi pod dwano endelea. Chanjo ni kobiro, chanjo ni idwano mede wi gik moko mwatimo. Antie penjo moro kanyo ma DDT. DDT nen yath manitiyogo manikuoro, manitimogo spraying chon. Makaka America kucha kane gidhi ne gi spray kamora mora maginego suna te manentie kindeno. Okay? Magitieko suna. To kane gitieko suna manen gi malaria norumo. Koro kata ka gin gi suna masani, suna gonge malaria. Lakini kuonde mane gitimego, DDT no noyud ni koti kode outside the house to nyalo kelo shida moko. Emomiyo noweti kode. Nikech kano timne spraying to odhi kaka kuonde kaka oche, cham kipidho, cham bende dhi to kawe. Yani iwacho nang'o absorbe. To koro gibetie chiemo. Koro noyud kane gin gi side effects e ngima ji. Emomiyo noweti kod spraying ma DDT. Koro DDT iwacho ni titiyogo e restricted places. To en yath mok nega kasani inyalo ti kode large scale. Emomiyo negi stop. Nikech gik moko mninya tigo chon to kalure gi research mosetim oneka ok gin okoripo ji endelea kodi. Koro wa spray sani gi yien mitiyo gi iluongo ni pyrethrins moa kuom pyrethrum ema ng'eny gitiyo sani, to mago onge gi madhara kuom ngima ng'ato. Haya, erokamano ahinya daktari. Sama kecho wacho yo makara dhira Professor Otto Manadel. Kinde mane adongo kendo nantiere kaunti ma Kisumu, mana kama nitiere kar kanyo, adoge gwenge go Manyalenda. Ninyalo kawo yath mantiere pickup moro maduong' gi generator moro, ichak goye Donga, kokalo Nyalenda, ochomo Milimani, igoye mana mateka macha, koringo kodhi. Dibed ni mage pyrethrin mitiyogo e kinde gi mag kuo yedhe. Iwacho ni kata ka chanjo ni bende nitie, yore mage ma ponono counties nyalo tiyo godo, kuonde mamoko nyalo tiyo go mondo miyo gol suna gi kama gidake. To ponono ka pod gitiyo kosoyo gi mbene nowegi ponono negi nok ne ka gima gikelo konyruok mora mora. To bende na achiel kuom yore monego bed ni doke e gwengewa mondo miyo tiek malaria ni bende kachiel koda tuo wacho ni suna makelo malaria. Cleopas, mano to higa mane, mane kodu. Nyaka bi parni, makoro nyaka bi manya yo makare. To kata kirango kar. Kata wacho ni kawuono wan gi a very organized way mar timo IRS kata indoor residual spray. Mobedo recommended sani. Kendo wachni osebedo katimore e counties 2 makaluo kae, Migori kocha to gi Homa Bay kocha osebedo ka nigi spray ailane.
kendo inwang'o ka gibedo gi yedhe mabe bedo abeda imported tu, inyiewo iloso gi oko. To kaka higa mokalo ne watiyo gi nwaneno ka government notiyo gi yath moro miluongo ni Shumi Shield ema ne gitiyo godo. Koro igoye e walls ma aparo ni gisebedo ga ka gilando ginyiso ji kuonde ma kaka gitime. To agombo mondo awachi ni mondo mi wach mar malaria ni geng' maber kata properly clear, nyaka jothuru wang'e ni geng'o malaria chakore gi wan wawegi. Ok wanyal rito sirikal kata mzungu moro. Mokwongo wawachi ni awinjo ka ng'ato wacho ni ogo erokamano ne wazungu. Wawachi ni for the first time, not even first time, but one very big impact. Yadhen gine vaccine ni chata chanjo ni ok en mar mzungu. Chanjo ni en mar onagi, onagi molose. Koro ya onagi kama intiere bed mamor tich tire. Omiyo kadok kocha tawacho ni wan ugawegi manyaka waritre mar geng'o wach mar malaria ni. Nikech achiel ase bedo kawacho mokwongo ni seche midhigo yath yie mondo jogobi e counties matimo mano mondo gigoni e odi. Namba 2, nikech ing'e ni mosquito tije tek, wiye tek bende. Namba 2, ka net omi kata pok omi to dhi kaw kiwango nini thuolo ni dhi nyiew mondo ihakikisha ni family te oninde bwo net. Mar adek, nyaka wang'e ni alwora marwa cha waneno wan wawegi kwarite maler. Nikech ing'e ni agombo mondo awach ni sako mar cycle ma mosquito ringe konyuolore en sako moro madwa ni mondo jothuru ong'e. Mokwongo, mosquito miluongo ni Anopheles ma female madwaro remo mondo onyuol go, olos go tonge, o fertilize go, orit go tonge mondo oto, obro kawo kuom dhano man gi kute miluongo ni falciparum kata vivax kata malaria hii gin tiere species moko kanyo. To kosegole kanyo to omadho tuo ni koa kuom dhano man kode. Te i mosquito kanyo okawo thuolo moro matin to olosore to oloso gimoro miluongo ni sporozoite. Koro sporozoite no mane kama wach nitie. Sporozoite no ema ka mosquito okang'ato to ng'udho kuome to sporozoite no biro ringo to dhi e liver. Koro ing'e ni wang'e uru ni chanjo mwawacho ni ogeng'o sporozoite chopo mondo odhi odonj kuom cells mag the liver miluongo ni hepatocytes. Koro kako ogeng'e en ni inwang'o ka sporozoite ni en gi protein moro e wiye kanyo. Protein moro ni onding'e kanyo miluongo ni circumsporozoite protein. Circumsporozoite protein kata CSP no ene modhi infect cells mag the liver miluongo ni hepatocytes ka. Koro vaccine komii kata chanjo komii to dhi o attach itself kata oketo the body golo antibodies madhi attach itself, odhi omako protein mantiere wi sporozoite ni. Sporozoite e tuo ma mosquito ng'udho kuom ng'ato mondo dhi o infect, odhi e liver kasto gine. Koro kosemako to gino ok dhi mbele. But daktari owacho kanyo ni ogeng'o mondo gini tuo kik ter ng'ato e ward, tuo kik neg ng'ato, reduce these numbers. But ing'e ni kotimo kamano to moko mosekalo mano osegike liver modhi. Liver kanyo ka gintie to ginyuolore mang'eny, gik moko miluongo ni merozoites mang'eny kabisa. Koro kokalo liver moloso merozoite to koro vaccine ok yude. To merozoite no gidongo to giloso gimiluongo ni gametocytes. Koro gametocytes go ema mosquito madho to donjo iye to dhi loso tong' kamano. Koro awacho gini mondo anyis ng'ato mawinja ni inyalo chanji yes, to kochanji to pod in gi mosquito pod in gi falciparum moko manie form mar gametocytes, manie form mar merozoites.
to gamito site no kokawe to mosquito madhe odhi e mosquito to olosore to loso sporozoa pod onyalo infect ng'ama ok ochanji machal kaka mama man gi ich cha koro tiende ni nyathi mochanji ka ok orite gi net maber to pod obiro bedo gi these aspects mag falciparum miluongo ni gametosite ni ma pod inyalo gam tidhi infect mama man gi ich kata mama mayach kata baba mantiere kanyo kata nyithindo mamoko. Omiyo kwaritore to waritore kwang'eyo ni kata ng'amo chanji cha pod nyalo bedo reservoir mar kelo malaria e family ne koro ji te bede bonet to koyudi gi tuo mar malaria tidhi itimo ni diagnosis mapema tiyudo thieth makare. Omiyo an katieko tawacho ni ng'ato ka ng'ato kao nafase maber to ritore kong'eyo ni mosquito kelo tuo mar malaria to mosquito ni e ka to kata ng'amo chanji bende nyalo miyo joma moko bende tuo ka ok waritore waduto wate. Erokamano. Cleo kanyo odonjo awinjo kanyo nyinge mabecho becho kendo mamit mit iwacho ni ukinyi makaono katieko an mana kodi kama en mani in kori in mana ngire profesa jalony in kori ne yo moro makare wawero kama thuolo makama wamedo puonjore kendo wang'eyo gik machalo kama nitie penjo mano penji kar ka mabende dani kora penja daktari kenyi moro bende minyalo medo kar kanyo minzone no penjo kanyo niya an anyalo kawo chanjo machalo kama to koro kase kawe bende in gi thuolo moro amora mar malaria maki mano penjo kar kanyo kata ng'akawo penjo mamoko bende mantie kanyo inyalo wacho ng'e wiye mano mana kidwoko minzone aote achiel mano asomo kinde mokalo. Erokamano. Aparo ni penjo ma minzone openjo no professor bendo omule maber nikech owacho pimo kaka malaria wuothe del kendo dhi ka suna bende to kaka wawacho ni kata ka ng'ato yudo chanjo ni pod onyalo yudo malaria emomiyo koro dware ni kata ka nyathi oyudo chanjo to ka ineno ka en gi dalili mag tuo tere mondo timne testing to ko timne testing oyud ka en gi malaria tibomi yadh malaria seche moko nyalo bed ni dende ochwakre to en gi tuo moro emomiyo nyaka dhi tim testing koro ok dwa ni dhi e pharmacy ni dhi e chemistry duk yath tinyiewo yath timiye kech seche moko ongo malaria to dwaro ni nyaka itere mondo pime mondo oyud ka oyud ka en gi malaria tibomiye yath to yien ma wan go tiyo maber kamano. Erokamano ahinya. Aya wakawa ne penjo mantiere kanyo mogik wadong' mana gi dakika maromo 7 to watieko chenro kinyi makawuono penjo mara mantiere kata e Facebook marwa mar Ramogi TV sani wanyaka okanyo Elisho Dhiambo owacho ni an gi neta umora godo koro chanjo go obedie mos mondi owacho ni pod wamanyo mogo achiema yieng' mondo yath owacho ni yath nonega ka yiem nono wada owacho ni koro chamo yath to biro mana bang'e. Aya ang' miya pacho mogik koro ka warango kuom ote modonjo ka sani te ang' warangi te kwatieko. Agutu Emma wacho ni adwara kama ichiwe malaria ola unyalo kono oganda bende ni yudo chanjo machalo kamae kama chalo nade. Oga Collins wacho ni yes malaria en tuo maneko ahinya kendo wacho kanyo ni onego ji mathoth makia an anyalo kawo chanjo makamano ote mar Oga Collins erokamano. Kamachielo wan gi Paulo Ouma wacho ni Cleophas weche chanjo kaluwore kod mane oseliekore chien kanyo ewi COVID-19 nyaka keti okenge makare koriwo puonjo jopiny ma en wach mabende jalony ariyo manago e studio bende oyie. Dorothy Odhiambo wacho ni mamin Jaiden ka wuok aedo wacho ni penjo na en kama bende jogo mapek mine mapek kachalo koda ka nyithindo kachalo koda jogo machuo bende onego bed ni yudo chanjo makamae mano bende gima tie kar kacho wacho ni twaka en mana mar jogo ma nyithindo kod mon mapek mago nyalo bedo ni yudo gi yo machalo nade oseduo kanyo ni chanjo ni jite nyalo yude ponono ka gin kacha e higa kata kinde madwarore mana kaka noselero kar kaya ang' miwa wach marumo gik. Freddy Wuod Nyakarungu wacho ni anto kadagi wach chanjo but an gima ng'eyo en ni ok chak koda wacho ni ibiro chanja bang'e
kasechako neno berne wacho ni Fredi ma Migori County anyway Ramogi TV lera dua orumo gi ka ada winjo wach mar Daktari Sama Kech koro regi ote mantie ka sani wach mari gi ote mari mogik ne nyiko Ramogi jwang kotenre kod wach mar chanjo mar malaria ni. Erokamano Cleophas kod jowinjo mag Jaramogi kuom miyowa nafasi mar loso kodwe wa chanjo manyien ni. Gima daher nyiso ni sani bang' nonro kata research mag higni mang'eny sani wan gi chanjo mar malaria. To wayudo chanjo mabiro konyo nyithindo, obiro duoko kiwango mag nyithindo manyalo tho koa e tuo mar malaria. Chanjo ni osetimne research mang'eny moyudo oonge gi side effects mora amora. Kendo an gima daher wacho ni mondo ji oter nyithindgi oyud chanjo ni kagiseromo dweche 6 nyaka higni 2. Pod ok wan gi chanjo mar jomadongo, lakini nyithindo moseromo dweche 6 nyaka higni 2 mondo giter ni chanjo ni, ke chanjo ni biro konyo wa kabisa e duoko thoe kwa tuo mar malaria. Erokamano. Agoni erokamano Daktari Sam Akech kuom thuolo matoko dara Ramogi TV. Akawo wach mogik kowuok kuom ote bende ma odonjo kae kowuok kuom joneno wa Professor Ottoman Adel kaw thuolo ni mondo mi wuoyo go nagi koni gi wach mari kotenore kod wach mar chanjo. Nitie jal mowacho kanyo ni chiemo mogo manyo sadi chanjo dhi okaw sadi oyiero achiel wacho ni many mogo mondi ote mari en mane ka otieko. Erokamano Cleophas. Wach mar osiepna no miya nyiero kabisa kendo kawa gi wuoro nikech kowacho no we mondi to higa ting'eni ok inyal rito, ok inyal chungo. Ka nyathi odhi mo ochopo higa 24 mokalo ting'eni nyathino koro biro bedo ni ok en eligible mar chanjo ni. Omiyo akwaye mondo oyie gi jowinjo mamoko ni kik warituru nyithindo ma are eligible ma chakre dweche 6 nyaka dweche 24 kik wawe thuolo gi kal. Mae gimomiyo wan kaka onagi to gi kaka jo Kenya tado wuya moso onagi mawinjo dholuo mawacho ni igeni wan gi tuoche mang'eny e gwenge wa makoni ni. Achiel kuom gi en HIV. To HIV ka in godo to rembi ok bed ga makare, obedo ma affected, onya bedo matin. Mar ariyo wantiere gi tuoche machal kaka sickle cell anemia. Tuoche gi kimedo gi malaria kata mana tuo machal kaka TB gini kimedo kata mana tuoche mamoko ma inwang'o ka bet ka thoro bedo mang'eny kaka tuo miluongo ni Burkitt's lymphoma, mano kansa mar nyithindo. Burkitt's lymphoma no en tuo ma kimedo gi malaria titieko nyathi ahila no. Omiyo chanjo ni en chanjo mabiro bedo gi impact maduong' sani to gi higni mambele. Ago momonda parne jawinjo no ni chanjo ni ok ochake kawuono. Omiyo kidhi kawuono to kine mokwongo nitiere joma nosechanji kendo gidhi maber. Mar ariyo gimoro amora modonjo e dend dhano nyaka bed gi yukni. Omiyo chanjo mar COVID mar malaria ni ento omuol maloyo kata mana mar COVID cha. Nikech en ibiro yudo kaka mochuono ibiro winjo ka ilni mana matin tu. Seche moko inyalo yudo ka lokore makwar matin tu nikech gima nyien odonjo. Kech ka gimoro donjo e del to del nyaka work against it nikech onyalo we ni magi ma dwa ketha. Koro nyaka gi protect the body. Koro inwang'o ka mago bedo kanyo. Seche moko kanyo nyalo ore matin kata del nyalo ore matin, but en gima kokalo thuolo moro mar saa achiel seche 2 kama to en gima osedhi piny. Omiyo ma ogik kuoma en ni nafas mantiere ni ma ja Afrika oyude vaccine ni ma mzungu bendo yie ni ja Afrika otiyo. Wadhi uru mbele mondo wati gi yadhne gine chanjo ni mondo mi nyithindo kik we this school nikech research nyiso ni malaria remains the first and leading killer disease or cause of mortality ne nyithindo ma under 5 e Luoland ka e Kenya ka Afrika mzima ene namba 1.
Koro mondo mi wa reduce gini to seche ma nyathi nigi malaria ok onyal dhi school, nyaka odong dala. To seche modong dala syllabus bedo covered to en onge. Omiyo mbele kadhi mbele tiduro nwang'o ka nikech tuo mar malaria performance wabiro dok piny. Omiyo wayie mondo mi waritre uru, to moloyo nyaka wayiere ni geng'o malaria en tichwa wawegi. Tarik 25 dwe mar 4 higa ka higa wan gi gimiluongo ni World Malaria Day. Chieng'no waparo en rapar ne jopiny ni watimuru matek mondo wagore gi malaria. Ka Nyasaye oyie to weche te biro dhi maber. Mogik Cleo, mos kuom biro talk show late. Okadwa apologize mokwongo because it would have deflected the listening. Abiro modeko nikech first of all ni loso chano nyisa 10 to kare ni chake mapema. Mos ichaleja kanyo next time ukabideko. Komana ina, thank you. Wagwero kamani kwa ng'uono iwacho ni dhano ema jakoso. Iwacho ni mano bende kotimore wakwa mana ng'uono bende juma manyien kata chieng' machielo kwa biro dhuro matwa kodi e Ramogi TV wabiro timo makare e kinde mabiro. Nyakwara Munge Jwang elojo Yeso Duor director kata kod jogo duto mano keto chenro biro ni makare. Nyinga Cleophas Oluoch in bende waguniro kamano kuom bedo kodwa oriti masani. Kiny watimo gima watimo kawuono e yo mopogore gi welo mopogore e lony mopogore bende wadhi bedo kae kodi achiel kachiel. Kik idhi mabor, med neno Ramogi TV, kal wach kon ng'ama chielo gik monego bende gitimo kuonde ma gintiere gi ng'ama gintiere godo. Ramogi TV pontiere ka mar bedo wang'i koda iti kinde duto. Oriti masani.